Kenya miwacho ni en finance for locally led climate action kendo ka idu thuolo mag rango gi floka Brenda bende woni counties osetimo gimoro menya wacho ni nikech achiel kuom gi nen mano mar jiwo lokruoge makamagi e local communities kata gwengewa kama gintiere bende paro nyaka thuolo ma waloseni counties wanyalo bedo gi thuolo mar wacho ni adieri kor lwasi osebedo ka kethre osenya tiyo makare kod kor lwasi kendo omenda bedo wanya bedo no waseyudo ma waneno kinde ma wantiere winjo chenro mag pith mag yiende nyamana kono kuom ranyisi igni to osebedo mathoth ahinya ani gilu ne chakre telo ma county telo makare kanya weche mag rito alwora. Ngini semoko kata watemo wacho ni pesa pok obedo ka ichiwo maber mag deal gi weche climate. Floka was a very good initiative. But kinde ka kinde apani wan gi tuo moro manomakowa miluongo ni mibadhi. Nikech king'iyo ripode mag kaka floka osebedo katiyo, floka pok ochopo e gwenge te. But luckily e gwenge ma kaluo to floka nochope te. To nitie need mar education ni pesa michiwo ni climate change ni en about what nikech okinya wacho ni pesa te manochiw mar floka odhi e pidho yiende nikech kinde ka kinde sasa ma ng'ato wuoye wach pesa moro modonjo tiyudo ka weche mibadhi be duogo donjre iye kanyo ma ok en gima ber nikech magi donor funding to ka donor funds obiro donors are a bit strict. Okay, ka sirkal mang ni wach ni auditor general ochiwo report ni wikanig no. Donor funding eno biro koko ti kod pesa ni yo malongo tiyudo ka chopo the next financial year monigo bed ni gichiwo amount moro to giduogo gi hold back giwacho ni pesa mane wachiwo mokwongo kwaneno kotigo e yo maber koro ok wachak wamiu pesa kata wa blacklist to kitiyo gi donor funding e yo mok kare then it means ni kata donors mamoko kama is for example no work e World Bank yudo ka donors moko IMF gini bedo go wacho ni our partners no miu pesa to kutiyo gi pesa ni yo maber hapa ni counties otem deal gi mibadhi sirkal otem deal gi mibadhi especially ko chopo ni in pesa machopo in the name of climate change to gimoro kendo ma datem medo ni let us look at climate change in a wholesome manner mondo kikwa wach ni anything ma wuoye wach climate change in about pidho yiende kende there's a lot more madhi e lokrok mar lwasi ma is not cannot only be dealt with by pidho yiende nikech ka wacho ni watekoro mano koro kende gima wadwa timo then what are we doing the systems we have early warning systems we have other measures mag climate adaptation and resilience machende ni wang'iya ni gik mage moko ma wanyatimo seche ma wapidho yiende gi yes ang'o ma wanyatimo mondo seche ma kata wasepidho yien gi odong malongo to seche ma gidongo ni to oro kobiro ka yiende gi poko dongo watimo nang'o mondo wa make sure ni gima watimo ni ok end up bedo ni kayiem programs ma wan go kata mag pidho yiende is it continuous koso warito ni World Environment Day o kata chieng' ma sirkal wacho ni koro kawuono to wami holiday mar kupanda miti e kiyudo ka ji owuok ni gidhi pidho yiende is it something continuous is it sustainable itime at what level nikech the same counties kata the same country marwani face challenges mag youth unemployment seche ma floka obiro wawacho ni watiyo gi CBOs wang'iye ni joma tindo nikech unemployment is a big issue how do we create employment out of floka funds mochiwgi mondo kobed ni seedlings angijo ka mheshimiwa wa Homa Bay East wacho ni gitemo mondo gichiw seedlings seche ma gichiwo seedlings go CBOs gi ging'iyo ni CBOs gi are they youth led mondo gitem yene seche ma jo kisungu wacho ni killing two birds with one stone isolve climate change issue cha youth unemployment be iduogi goyo koni nikech pesa koro yudore yudhe moko gi take care of seedlings gi gin magibed ni gin gi seedbeds gi unyalo uso seedlings gi ni counties seche